It's already too much. Wadhi gwenge ma Nyanza kama jotelo manyocha oyier mondo mi otel ne kweth mathoth e ute bura mag Kaontis ma Nyanza owuok oko kendo seyo sirkal mamalo magiwacho ni temo tiyo gi MCAs e rocho chenro mag kaunti. E romo margi kaka jotend kweth mathoth e ute bura ma Kaluo, jotelogo bende oseyo piny owacho mamalo kuom tiyo gi obila e bwogo jotelo mag kaunti kaka nyocha otimore ne gavana ma Kisii Mbarati. Wakwayo ni wabunge mantie sani oweketo ni gin makoro gibiro ng'iyo gidwa oversight governor gi oversight president. Governor ni giwano miwa allocation mar almost 10 billion only a financial year. National government omi 3.7 trillion. Gikel mana pesa ka giwe ninde TCDF ka giwonde ni gitiyo onge gima gitimo. Giwe Ruchonwa station gibiro bedo joma ratiro mong'e ni tijgi en oversight the executive mar national government. Nyanza ka okwabiyie ne governors wa ne jomoko biro gi their interest magalagala kaso influence MCAs ne mondo ji odhi ne dwa impeach governors. Mano gima okwabiyie ne timore ka wantie kaka jotelo manyocho yier motelo ne kweth mathoth e od buche manitiere Nyanza. Ajiwo MCAs wetena to do the oversight role on executive to jogo madibede ni dwa de tamo governors wa teach gi wan bende kaka leaders ma leadership of Nyanza wawacho ni mano kwa biye mondo timre to wadwaro ni kwe bendo bedi to kwe bedo mana ka ji ulure ni wakwayo sana MCAs wa masani koro lokore support party mar UDA wakwayo gi nikegi yie jomo neno ler mondo duoge party to jomo neno ni giromo makoro dwa tuchonwa yie to wakwayo gi mondo gigwe tao mondo gidhi mondo yieri kendo gi jopiny. Dakika 23 nyakoro mga juang bang' sa 3